dendo Nyasaye momiya ng'wono mondo ayud alole television. Yiena walem. Chunya odendi, chunya opwoyi, chunya odhiali, chunya omiyo nyingi luor ratego. An ka tinende nikech dwaroni, koro iyiena Nyasaye mondo itimie gik madongo. Wach madwa yalo ok mara, wachni e lweti. Ema idwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwa wuoyo kuom gima iluongo ni loch ma ng'ato nyalo yudo kokalo kuom Nyasaye. Gima adwa wuoye ni ji mang'eny pok obedo joloch. Wan gi mon ma nyuol otamo tiende ni ok obedo jaloch. Wan gi chuo ma nyombo otamo tiende ni ok obedo jaloch. Wan gi mon ma tedo otamo tiende ni ok obedo jaloch. Wan gi chuo ma nyuol otamo nyiso ni ok obedo jaloch. Wan gi joma osomo man gi barupe madongo dongo tich otame nyiso ni ok obedo jaloch. To bende wan kod jomoko ma kata gedo otamo oonge loch. Wan kod joma onge kata lowo oonge loch. Koro kawuono Nyasaye omiya wach miluongo ni bedo jaloch. Bedo jaloch kata loyo wasiki. Gin weche adi? Ibedo jaloch or iloyo wasiki. Wasiki ma oparo ni ka ng'ani orumo koro ilogi. Koro yiena mondo asom kodi Jong'ad Bura 7:9 wacho niya, Otieno nogo Ruoth Nyasaye nowacho ni Gideon niya, Chung' idhi imonj kambi jo-Midian nikech aseketogo e lweti. An ka tinende mondo anyisi ni gimoro amora mosesandi Ruoth oseketo e lweti. Adwa ni iwinj e chunyi ni gino ni e lweti nikech ka ok iwinjo winjo e chunyi ni en e lweti to ok iyude. Nikech ndiko wacho ni yie a kuom winjo wach. To wach ma wawinjo en wach Nyasaye. Koro Muma wacho ni otieno no Nyasaye wuoyo gi Gideon ni dhi dhi monj jo-Midian jo-Midian nikech asechiwogi e lweti. Be nitiere gima idwa ni Nyasaye oket e lweti kawuono? Samoro isegombo gari gi kinda. Be nitie gima idwa ni Nyasaye oket e lweti kawuono? Kawuono ni kawuono. Akoni, dhako osesandi asanda, inyuome to ok chal gima inyuome, oketi jatich e ot. Be nitie gima idwa ni Nyasaye oket e lweti? Nyithindo isenyuolo to ok ichal ng'ama onyuolo, ichalo migumba. Be nitie gima idwa ni Nyasaye oket e lweti? Ondiki. Dhi monjgi. Kawuono wabiro monjo chunje te, chunje te, chunje te mosesandowa, mosehimowa, mosemanyowa. Yaani nitie nyaka sigu ma jachien kelo e kindi gi nyithindi. Kawuono wabiro monjogi nikech Ruoth osewuoyo. Muma wacho ni otieno nogo Ruoth Nyasaye nowacho ni Gideon niya, chung' idhi imonj kambi jo-Midia nikech jo-Midian nikech aseketogo e lweti. Be idwa neno ka Ruoth oketo gimoro e lweti sani? Wach miseywago gi kindano ni e lweti kawuono. Wachno ni e lweti sani. Wachno ni e lweti kawuono. Kawuono ok kiny. Nikech aseketogo e lweti. Ang'o miwinjo? Bende ayudie ng'ato man gi pressure. Pressure no oseket e lweti sani, ok ochako sani. Ayude jasukari moro ma neno okiare otuo. Ruoth oseketo wachni e lweti sani. Ok ochake sandi. Ere dhako moro ma sigete chamo. Muma wacho ni aseketogo e lweti. Be idwaro mondo Ruoth oket gini e lweti? Ang'o machandi? Ang'o machandi? Samoro churi chode choda ma mikeno chodo go kure mokawo nyaka nyithi sikul ketho daku. Ne aseketogo e lweti. Jehova oketo gima sandi ne lweti sani. Haleluya. Kiluoro timo kamano to ara dhiuru mokwongo gi Pura jatichni e kambigi mondo iwinj gima giwacho. Wach ma iwinjo ka giwachono biro miyo biro miyi chir mar dhi monjo kambino. Koro nitiere weche moko mosesandi ma genoni oserumo. Misewacho ok nyalre. Asedhi ka juoke, asedhi ka dokta, asedhi ka jolemo, asedhi ka jokoro, ok nyalre. Koro ka luoro osegoyi kamano, to winj gima awachoni, nitiere Nyasaye. Chik iti kawuono kuom wach mawacho ni luorono nyaka rum, to Nyasaye nyaka timni hono, kendo Nyasaye nyaka nyisre kaka Nyasaye, kendo Nyasaye nyaka akodi malo, kendo Nyasaye nyaka mak lweti ma korachwich. Ne, Nyasaye biro oro kiondo kod obwok e nyimi. Haleluya. Wach miwinjo ka giwacho, ing'e ni inyalo winjo ka jasiko wacho gimoro kar owacho gino opposite mondo Nyasaye oti kokalo kuom wach mowachono. Wasiki adi misewinjo ka wuoyo kuomi? To ji adi mosekeloni wach gik ma wasiki wacho? Giwacho ikeloni mondo iyud opposite. An nokelna wach ndalo moko ni oh, oh, in itho. Mama moro kona ni jal moro dhi ire to kone ni Nerea. Nyako odhi ka ok odong' ka. Ako to mama noling' aling'a ka wach ni kare gini hinye gini hinye to chieng' moro bukro buka bubu mama kama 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 nokona kama kama gi ng'ane eh to nowacho ni in nyaka idhi ka. Weche mang'eny ok anyal lando e TV. Kata gima nokelo wachno be ok abi landoni. Nyaka idhi ka. Koya wach manowachne mokelona nomiyo ayudo kama mako. Nyasaye wuoyo kod Gideon ni kiluorogi to dhiuru gi pur ma jatichni. To wach ma ang' iwinjo ka giwacho biro miyi chir. We ji owuo kuomi mondo iyud chir. Miwinj ka pi wang'i go kala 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 kala. Miwacho ni ai an ma ng'ano wuok kuoma kama. Nyasaye ito in kure? We giwuo mondo omiyi chir. Ne giwuoyo mama macho kelona wach. To wachno nomiya chir. Koka chomo Nyasaye akoni ne ok adhi ka ok idwar. Nikech oganda mimiya mondo ariti ng'eny, ok ginyal bedo ka rombe maonge jokwath. Ok timre Nyasaye. To wuowa gi Nyasaye ka jachir nikech wach mano wachi cha, wachno okelona chir. Wan ka mondo ka wach mosesandi ni luor, wachno biro miyi chir sani. Chieng' moro ng'ato okelona wach, ning'eyo ni akia. In itimo ni ma, itimo ma, itimo ma, itimo ma. Ako, ah, an nie. To nyisa ni gima itim, tim kama mondo obed kama. Kare ukia jal mudori mano chier adier jomotho ukia. Kendo ukia jal mano yaw iya ka jachien ohoto modgolo kansa ikia. Ukia jal mano reso od mama nyar gi nera. Ukia. To ang' adok ir Osana Rabi Ratego Ruodh Nyasaye. Iluongo ni kwa jochiende. Jal ma chieng' moro wuoyo koda chieng' moko ne rawuogi dhi ti tichna. Wachno nochuna mondo adog ire mapenje ni donge dine iwuoyo koda mondo idhi ati tichni. To mawinjo gi ne ok iwachona maga winjo koa kanyo. Kiluorogi, wuo gi pur ma jatichnino. Wach ma ang' iwinjo ka giwacho biro miyi chir. Ang'o misewinjo ka wasiki wacho kuomi? Rwak chir sani mondo ine gik ma Nyasachwa timo. Apako duong'no. Haleluya. Omiyo ne gilor gi Pur jatichne mi gidhi e kambi kuma ne jolweny mag jo-Midia nindoe. Sa koro romo. Wasikwa timo gik maricho e ngimawa. Eh? Gitimo ne miechwa gik maricho. Gitimo ne kothwa gik maricho. Muma wacho ni ne gilor ka giridore nyaka e kambi mar jo-Midian. Koro sa oromo wadwa ridore kuom wasikwa sani nikech teko ma Kristo miyowa en teko mar ridruok kuom wasikwa. Ne giridore ma gidhi nyaka e kambi kama jogi ne ninde. Ang'o midwa wacho? Ridri ane, ridri ane ir Jehova sani. Wach, wach. Wach mosesandi no ok dogi, ok idogo kaka nibiro. Awacho ni adiera ni ok nowuog, ok nobed kuomi kendo. Ridri. Muma wacho nomiyo ne giridore ka gidhi e kambi mar jo-Midian. Ridri wa sani, leave it a glory. Sa oromo, wadwa ridore. Wachomo Jehova tir. Nyasaye ritowa. Odwa winjo gima iwacho. Apako nying Nyasaye maduong'. Jo-Midian gi jo-Amalek kod jo-yo wuok chieng' duto mane nindo e holo ne ng'eny ka bonyo, kendo ngamia mane gin-go nokadho akwana, mana ka kuoyo manie dho nam. Winji, wasiki nyalo bedo mang'eny mana kaka Esta nowacho ni ne giketo bura mondo gitiek Jo-Yahudi. Nitiere wasigu mang'eny ma in moko be nyiero kodi tikia ni gin e wasiki. Tang' ahinya. Ondike muma mar eh, eh, ngeche. Ni ka jasiki mos ma jasiki omosigo gokinyi, okelo mana tho. Kendo nyiero ma jasiki nyierogo kodi, otiekogo ngimani. Koro tang' nikech inya paro ni jal moeri manyiero kodi no ni en kodi. Mano jasiki moor obiro timo investigation in, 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 obiro investigate ngimani. Koro wuondi gi nyiero mondo ine ni ng'ano ni kodi, kare ng'ano choki to dhi kodi. Muma wacho ni ne ging'eny, ne ging'eny, ne ging'eny ka bonyo. Wasikwa thoth. Wan gi Nyasaye adi kende ma ok wil. Jo-Yahudi wacho, Yawuot joka Yuda wacho ni gin gin gi Nyasaye mangima maonge moro mimede, ok medi, Nyasaye ok medi. Yawuot joka Yuda komaki ne giramo chutho ni gin gi Nyasaye mangima maonge moro mimede. Jogo ramo adiera ni gin gi Nyasaye mangima to onge moro mimede. Ne giramo chutho ni gin gi Nyasaye mangima. Wan wan gi Nyasaye achiel kende to mangima ok medi. Ndiko wacho ni oganda mane onindo e holono ne ng'eny ka bonyo. To kanyna mane gin go nohewa kwana. Winji, samoro in ng'at achiel to oganda mamanyi tanda wuoya, tang' ahinya. Ruoth osekela ka mondo awachni kata ging'eny ka bonyo. To Jehova dwa tiyo kodi sani gi gimoro mayom. Ne, Nyasaye kawo gima piny ochayo emotiyogo. Gima nono no, manono no, manono no ema Jehova tiyogo. Ibiro winjo gima nomiyo Gideon olo lweny, ibiro winjo sani. Apako Nyasaye no. Koro kata ging'eny ka bonyo, aluoro teko mamalo, aluoro teko mar jawar. Kata ging'eny ka bonyo, kata gikalo akwana, weluor, wan gi Nyasaye ma ok med gimoro. Yawuot Kayuda noramo chuth ni gin gi Nyasaye mangima ma ok medi. We medo, Nyasaye rach mana kimede. Wan gi jomoko mokaso yie nowargi to gimedo. Ok okonyi. Ok medi. Ibiro winjo gima Gideon nomiyo Gideon olo lweny. Apako Nyasachwano. Mokadho akwana mana ka kuoyo mane dho nam. Kane Gideon ochopo, nowinjo ka ng'ato moro poro ne wadgi lek niya, Ariti, an be ariti sani, mondo awinjie gima iwinjo kiporo kuomi. Ndikna kata message, gona kata sime, manya gi tiendi gima iwinjo kiporo kuomi. Gideon kane oridore kuro to winjo ka ng'ato moro poro ne wadgi wach. Ang'o mosepor kuomi momiyi kiluoro? Ang'o mosepor kuomi momiyi kibaji? Ang'o mosepor kuomi momiyi kihondko? Ang'o mosepor kuomi mochwero pi wang'i? Ang'o mosepor kuomi momiyo pachi lal kiwuotho tiwuoyo kendi? Nitiere gik minyalo por kuom ng'ato. Muma wacho ni ka Gideon ne wuotho to winjo ka ng'ato poro ne wadgi wach. Samoro in mari ber ber pok opor kuomi wach podi. To ka nitie ibiro gocho, wabiro lemo ka sa oromo. Leave it a glory. Biro winjo teko Kristo Rabi. Ibiro winjo duong' mar Nyasachwa. Ka nitie wach mosepor, nitie miporo. Gideon nowinjo ka ng'at moro poro ne wadgi wach. In osepor ang'o kuomi? Be oseluongi e weche moko madongo dongo kata nyinge moko mokalo aluonga? Podi. To koseluongi, to ang' mana rad kodi to musalaba sani. Wabiro rado kodi ka watero no sana weche. Wabiro tero ne wuod par moko weche. Wabiro tero ne wuod Mariam madhako weche. Yesu ema Muma wuoyo kuome ni en e yo, en e ngima, en e adiera. Onge ng'ama dhi ir Nyasaye mokokalo kuom Yesu Kristo. Nonge. Koro wabiro kalo kuom Yesu no sani. Kendo winji weche mosepor kuomigo. Wadwa pedhogi e lo kaka pet. Wabiro nyonogi ka waluongo nying Yesu. Mondo ine gik madongo ma Ruodhwa timo. Haleluya. Kane Gideon ochopo, nowinjo ka ng'ato moro poro ne wadgi lek niya, Nende aleko ni makati moro motwo. Nende aleko ni makati moro motwo obiro ka ng'ielore e kambi jo-Midian. Nochopo e hema moro motuomo mi hemano opodho ataro. Glory! Be iwinjo Nyasaye no? Akia nawach wachni nade. Wabiro ng'ado risit sani, sani e. Wang'ado risit mwadhigo ir Yesu ja Nazareth. Risit ne en gima matin, en ane yie. Ma gima iwinjo kiwacho kuom ni nyar ng'ane ok nonyuol. Ng'ad risit, sa oromo. Nyar ng'ane ok tedi, obiro wilo chwo mothoe. Winji gik motwo Ruodhwa biro timo mabed gik maroteke. Samoro osewuok kuomi ni kata ni puonjogino ok ginicham kuro. Gibiro chamo sani nikech gik miwacho kuomigo ema Jehova loko ataro. Ni to none leko ni makati moro motwo biro ka nyielore makati, akia nawach ni nade. Ing'eyo makati kaka yot, kata kapok okete, kapok otwo to yot. To kotwo to koro ochalo tas. To ni mkate biro ka, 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 ka nyielore. To mkate ni ogo kambi, ogo hema mar kambi. Makati mang'ielore achiel kama. Otuomo hema mar kambi, otuomo. Akia ni binjo wach mawacho ni makati tuomo hema, ma hema olwar. Ng'o midwaro ni Nyasachu otuom? Ng'o miwinjo kuomi midwa ni Ruoth otuom sani? Ang'o momoko ma ok nyal dhi ma Ruodhwa dwa tuomo? Abiro luongo Yesu winch mang'ongo. Yesu awes. Yesu tindo. Yesu Jack. Yesu komeko. Andika wacho ni makati motwo notuomo kambi mar jo-Midian. To kosetuomo kama, hema molwar piny. Haleluya! Teko ma Nyasaye tiyogo in ok inyal. Nyalo neno ka gino gima weth weth. Nyalo neno ka gino onge maana. Nyalo neno ka gino gima thin. Bende nyalo neno ka en gima ocha. Nyalo neno kojadhier. Nyalo neno kowuotho gi tiende ka gweno. Bende nyalo neno kotimo gik moko mori. Bende nyalo chaye nikech oonge kata ot. Koro gik ma Nyasaye tiyogo mana gik mocha makati emomuko kambi. Ang'o midwaro mondo ruoth obi sani gi teko mang'eny? Ruoth oseoro makati nigi teko. Biro muko gik mosesandi higni mang'eny. Nitiere teko kuom nying Yesu ja Nazareth. Dhier mane midwa nomuki. Njawo mane midwa nomuki. Tuo mane midwa nomuki. Ang'o midwa nomuku kuomi? Ang'o midwa nomuki anyuola? Idwa nomuk ang'o kuom kothi? Awacho nang'o midwa nomuk e rangai? E dendi tiwinjo kidwa nomuki ang'o? Nikech Ruoth oseoro makati motwo. Biro muko sani. An nomuko na ajuoga. Kajuogo biro mondo onega. Ajuoga mane ok ochamo notho sano odhi thurgi to tho. Apako Nyasaye no. Ang'o midwaro ni Ruoth otuom? Makati motwo. Dwa tuomo gima osesandi gi lela. Wasigu ma mondo kogwen ka dhini kajuoga. Ibiro tuom gi sani gi teko mang'eny. Awacho ni joma osebet ka keto buchi ibiro tuom gi tinende. Awacho niya, joma osebet ka ok mor gi dongruogi ibiro tuom gi sani. Mawacho ni noleko noneno makati makati motwo ka tuo biro ng'ielore to tuomo kambi to goye mapiny. Ang'o midwa nogo piny sani? Sa oromo mondo ratego ti sani gi gik ma mbek mbek ema ruodhwa dwa tiyogo kawuono. Mor gi Yesu jek mang'ongo. Muma wacho ni sama notuomo hema ema nogore piny ataro. Wasiki biro lwar sani ataro. Gibiro lwar ataro. Tuoche mosesandi biro lwar ataro. Jin moseloki biro lwar ataro. Nyombo mosetami biro lwar ataro. Nyuol mosetami biro lwar ataro. Wang'i marami biro lwar ataro. Presa machami biro lwar ataro. Sukari masandi biro lwar ataro. Arthritis machandi biro lwar ataro. Joma wuoyo kuomi marach biro lwar ataro. Neko mosemaki biro lwar ataro. Lek marach biro lwar ataro. Ang'o midwaro mondo makati motwo oket olwar ataro? Eka wadgi nodwoke niya, Nyaka bed ni mano mana ligangla Gideon wuod Joash ma ja-Israel. Koro Nyasaye osechiwo jo-Midian kod ogendini kod ogandagi mar lweny duto e lwete. Ere in kure? Adwari. Awinjo ka Nyasaye dwari sani. In kanye? Chaka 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 iwinjo. Chaka chaka Ruoth osechiwogi e lweti sani. Wasigu mosemonji gi lala. Tuo mar gonyruok mosemaki. Dendi maroch ka thuolno. Ruoth osechiwe e lweti sani. Mano ligangla mar Jehova biro wuoyo oko. Haleluya. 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 Tuo mar goruok piny. Nyasaye osechiwe lweti sani. Ndulume kod ura. Ruoth ochiwe lweti sani. Chunje mag njaga kod kong'o. Chunje mag ter. I. Chunje mag neko. Kawuono ibiro gogi piny ataro. Awacho niya, the spirit of rejection biro gogi piny ataro. Chunje mag dhier biro gogi piny ataro sani. Nikech Ruoth osewuoyo, kone dhi adhi e kambi. Wan wasechopo e kambi. Warito gima Ruoth dwa wacho. Wacho ni dhi adhi e kambi. Biro winjo wach ma giwacho. To wachno biro medi chir. Awinjo e chunya njili mayalo biro medi chir sani kuom gik maricho ma jachien osetimo, kuom gik maricho ma wasiki osetimo. Awinjo e chunya sa koro romo, chireno biro, chaka chaka wuoyo, chaka chaka wuoyo, chaka chaka wuoyo, chaka chaka ywak, pi wang'i mondo omol ka aora, wacha wacha, dhogi mondo odiemre e nyimi Jehova. Biro tiyo gi makati, biro ng'ielo chuma na taro, biro ng'ielo tuo na taro, ura no biro ng'ielo ataro, kuong' mowuok piny no biro ng'ielo ataro. Teko Nyasaye, apako nying Yesu ja Nazareth. Kara dipo ni Nyasaye oseketo Gideon maka Joas e lwetwa. Oh, oseketowa e lwet Gideon maka Joas. Mano mana ligangla Gideon maka Joas. Ere, kaw ligangla, sa oromo. Wadwa ruchore kodgi sani nikech teko ma Kristo miyowa. Wadwa ruchore kodgi sani, wadwa tiekogi. Yeah? Wadwa chodogi achiel kachiel, achiel kachiel. Arito, arito gima idwa wachona. Arito gima Ruoth dwa timo sani. Yani, gibed chunje mag guogi. Gibed chunje mag dhok. Ok ang'e nitie jomoko modak nyaka gi jochiende ngimagi mag dhok. Nyaka mag gwen, nyaka mag rombe gi diek. Kawuono Jehova osechiwogi e lwetwa. Gibiro wuok te mano ligangla mar Gideon maka Joas. Ang'o midwaro sani? E nyim ruodh ruodhi. E nyim jateko wuod Nyasaye. Wachna, wachane, wachane, wachne ruoth sani. Wacha wacha sa oromo. Awinjo kadwaro mondo walem kodi. Nikech asefwenyo ni nitiere gimoro. Nyasaye tiyo gi gima mbek mbek. Minene chayono ema ruoth biro tiyogo sani. Kane Gideon owinjo lekno, kaachiel gi gech ngeche, kaachiel gi ngeche, nogoyo chonge piny molemo. Eka nodok e kambi jo-Israel mowacho niya, Wuoguru, nikech Ruoth Nyasaye oseketo jolweny mag jo-Midian e lwetu. Nopogo joge 300 e migepe adek, momiyo ng'ato ka ng'ato tung' kod agulu moting'o meny e iye. Eka nowachonegi niya, Kwachopo e bath kambi, to ng'iyauru kendo utim mana gima atimo. Nitiere gima Nyasaye dwa timo sani. Mawacho ni ka Gideon nowinjo wachno, nogo chonge piny molamo Nyasaye, to bang'e nodok e kambi. Wadwa lamo Ruodhwa sani, wadwa lemo sani, to bang'e wabiro dok waradi gi chunjego nyaka Nyasaye osechako tich. Ndiko wacho ni ka Gideon nowinjo wachno, to nogo chonge piny molamo Ruoth. Wadwa lemo kodi sani. Chaka chaka mula mula TV no. Chaka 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 chaka. Awinjo teko mang'eny kobiro. Awinjo teko mang'eny kobiro. Awinjo teko mang'eny kabiro. Awinjo teko mane otiyo gi Gideon maka Joas. Awinjo teko makati motwo. Awinjo teko mar ligangla mar Gideon. Awinjo teko mar lek mane oleki. Awinjo teko Nyasaye sani. Ang'o motimore iyi? Maka maka sani. Maka maka sani. Ang'o matimore kori? Maka maka sani. Maka maka sani. Ang'o matimore wiyi? Maka maka sani. Awinjo teko mang'eny. Ang'o matimore dendi? Maka maka sani awacho ni mula ne tindi maramino. Maka maka sani winja ne, winja ne kichweyo nyithinde iyi kanyo. Haleluya. Winja ne kigolo chuny boche iyi. Winja ne ka Ruoth duogo tekoni. Winja ne ka Nyasaye timo ono. Winja ne ka Ruoth chako gedo sani ogero ni odi manyokwamo. Winja ne ka Ruoth duogo ni lepi mosemayi. Winja ne komiyo nyithindi bedo moriere. Winja ne ka Ruoth kelo tich. Winja ne ang'o miwinjo ka Ruoth timo sani. Walemo kodi. Glory. Wapuoyi jaler wuod Nyasaye. Wapuoyi jateko maka Jehova. A Nyasaye mara ngima. Nitiyo gi gik mayom yom ma ji neno ka gima taka taka. Jal momako TV ka ywak momako dende no. Jal mimayo lope ni Nyasaye ma tich otamo ni wuora. Sa oromo, sa oromo, sa oromo. Andika wacho ni ka Gideon nowinjo lekno, nogo chonge piny molami, eka odok e kambi. Wan ka mondo walami, eka wadok kuonde mane waaye. Wadog e tijewa ka waselami. Warito kuomi sani. Nyasaye mar ngima, Nyasaye mar yuoro, Nyasaye mar nditi, Nyasaye mar kech, Nyasaye mar Agar madhako, Nyasaye ma Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Daudi ka Jesse, wan ka tinende, Nyasaye ma Nyasach Paulo, Nyasach Elija Jatisbe, Nyasaye ma Nyasacha, Nyasaye ma Nyasach Oduma ma nyar gi nera, Nyasaye ma aseneno katimo gik madongo. Ai, Jehova, oseneni kigola kamoro. Mang jowero wero. He has done so much for me that I cannot tell it. An bende isetimona. Tama kaka pim. Dichuogno nie lweti. Dhakono nie lweti. Nyakono nie lweti. Tame kaka opim. Timne wa. Timne rangajno. Timne dalano. Timne ng'ama ichienoni. Timne jatuo. Ai, Nyasaye maduong'. Wachiwore e lweti Ruoth. Ipare pastors mayale lolwe ka. Ipare bisobe kod padris kaachiel kod joyalo. Ipar joma tiyo ka. Ipar wuon studio ni. Nyasaye maduong' kikecho ji rambun, ikecho ariat, itimnwa ono, imiwa neni osiepena. Anarito kuomi. Mana kaka nitie ne Gideon gi makati motwo, an ka ariti, ariti Nyasaye, ariti Ruoth. Apako nyingino, nyingi mondo oyud duong' e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Haleluya. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma, skul mar Kandiege. An an Nyarasembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Gi Ludi Akech manyodalo manya Asembo Bei manya min Odhiambo be nyocha osenindo. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ e Kenya ka e piny ngima. Wan Makongeni Nyasaye notimonwa ng'wono wawuok e piny Kaloleni. Wan e piny Makongeni. Makongeni kanyo kidwaro wa go sime ibiro yudo namba na kanyo. Gona sime mondo warad kodi sani. Kendo kidwaro Nyasaye mayaloni bi waradi nene gi wang'i. Kidwaro chang, kidwaro ono, kidwaro gweth, bi. Ng'eyo ne Nyasach Gideon maka Joas osetimoni gimoro. Arito sime, gimidwa wachona, gi kwayo midwaro. Wagedo, warwaki, bed achiel kodwa, wager od Ruoth. Nyasaye ogwedhi. Kioro giri moro mondo wagedgo. Nyasache ogwedhi e nying Yesu ja Nazareth.